Machiegni, sikund secondary ma Umer mantiere kachung'od bura ma Ugenya oyudo konyruok mar klese 3 kowuok kuom aguch CDF ma Ugenya gomenda maromo siling milion 5. Kanoloso e nyasi machiwo ayanga klesego, jatend riwruok mar CDF Abdulaziz Bule Yaro nolero ni chenro no geto mar kelo dongruok ne jodak ma yuto gi ni piny. Kara kamano, Yaro nokwayo jodak ma alwora ma sikund secondary ma Umira mondo mi oriw lwedo sikundno mar neno ni jopuonjre odongore e weche mag somo. On behalf of National CDF Board, we are delighted, we are happy to be here today with you in this event. Hii project ilitumia pesa takriban milioni 5. Sio pesa ya CDF ya constituency, lakini ni pesa ya body. Tulileta Umer lengo na mudhumuni ili watoto wetu wasome na wapate madarasa. Sisi kama National CDF Board, our aim, our objective is to enhance socio-economic development at grassroots. Ugenya haswa Umer tumesema lazima pia hawa tuwasaidie wainuke na wajenge kama tunayojenga constituencies zingine. Tulimbatia pesa Umer, tulikuwa tumebata kupitia mheshimiwa wenu kuna mahitaji ya madarasa katika shule hii. Jogedo e county ma Kisii medo chwalo kwayo margi ne governor ma county